aparo ni kamano to daktari ratiro ilagi inyalo dwar nade marito wat ing'ini nitiere kaka samoro inyalo dwaro gimoro mabe kichak ketho wat kendo kata osiep ere kaka inyalo time nade mondo ji yudo ratiro magidwaro to wat mar jo Ingereza bende ok kethre ang'o ma koro onego tim sani? Erokamano. Adieri kiyawe maduong' ahinya jo Ingereza wacho ni you be careful you don't open Pandora's box. So samoro onyalo bedo ma pek kata mana ne jo Ingereza goeko. So ema aneno ni gima gibro timo kopo ni giyiego ma bende walemo ni mondo giyie ni ginyalo konyo jo Kenya. So gima ginyalo dhi timo en ni ginyalo manyo jok maratichgi noketh zaidi aeto ginyalo yudo thuolo mondo gigo mbaka gine ni to jogi ere en kiwango mane ma wanyalo konyogi nikech adieri mana kaka iwacho ka nyaka ging'i ni to ratiro margi ma waluongo ni image margi in the international arena to dhi bedo nade ing'e ni adieri nitie kaka kitime to onyalo ginene ma unenru kaka jok moko maricho in the public eye the international arena. To ing'e ni kwang'iyo weche mag tudruok mag piny ka piny rito interest mare. Piny ka piny neno ni to interest mara ni kanye kaka. Koro an kaka taparo ni ka giwinjore to samoro ginyalo winjore ma gitime e yo moro ma ok gikete e lela ahinya ma ka giseoro kata mana jombetre magi to dhi ng'iyo ni to jomage mane ratich gi okethore ahinya to be pod wanyalo yudogi aeto gimanyo yo moro ma watiyogo ni the back channel diplomacy ma ok ong'eng'ore ahinya e gine mar pinje duto nikech mano to bende kendo unyalo kelo seyo ni piny maru. Piny ka piny rito interest maru. Mano en principle maduong' e gine mar diplomacy kaka. Nitiere dwaro mang'eny ma ji osekete mbele kingi kanyo ka giwacho. Jomoko dwaro ni mondo duok gik moko kaka lemo mag ringre ji, kaka wi jomoko manong'adi chon ndalo mane ji gore. Jomoko kaka jo Kenya Human Rights gito gidwaro ni kingi ogonegi ni mos, ni notimore marach ndalo cha wakwayo ng'uono. Mano ben dwaro mane kare nikech ka koro wendo biro to dhire ni udwaro no wachnu ni okwa ng'uono. To kata ndalo no samoro ento no onge kata. To mano ben dwaro mane kare ka koro dokor ka wach mar bidhruok. Okay, erokamano ahinya. Adieri ji nitiere gi dwaro mopogore opogore. Nitiere jok madwaro ni mondo duokne gi ringre machalo kaka wang'eyo gima notimore ne Koitalel Arap Samoei. Wang'eyo jok ma bende ringre gi nolal bang' tho. To gima samoro ok ong'ere maler ni samoro ringre gi eki ndio jopinjegi jo Uingereza temo notimo magi eki to bende ne gikawo gi magi preserve gi magi kano gi mano gima nyaka gi gine ni mokwongo. Mar ariyo ing'eyo ni en ni muma wacho ni richo mag kwere en olu kata nyikwagi. To ma en gima piny Uingereza dwaro temo matek mondo kik onyenyre e lela ni en ne gitimo richo. Kata kopo ni gidhi timo magi to gidhi tim yapanda. Koro an gima paro en ni kata debed mana ni waketo dwaro marwa kaka ji mang'eny to ikore ni waketo dwaro marwa. Ma okang'e ni be gibo yudo thuolo nikech kingi no to be chopo ire ok yot ahinya. Let's not tiyo gi ginene channels moko ma are so strategic mondo chopi. But aparo ni en ni kik waket demand moro maduong' ahinya
ma kendo koro dhi nenore kagima wa jo Kenya is like ok warwako relationship ma kingi dwa kendo nikech adieri kingi ni gimomiyo ineno biro ne achiel kuom gima be noninga wachi Kenya ka kum thuolo mang'eny ne wantiere at the capital is west as our philosophy to bang'e kendo wachako koro iyudo ka ahinya ochakore gi ndalo mar president Kibaki emantiere this look west and you see ng'ato kaka kingini chal ka gima odwaro ni mondo oduok tudruok mane nitie maber chon chon. Adieri tudruok noero wan kaka Kenya wadhi yudo ber mang'eny kuom ma. Emomiyo an naparo ni kik waket demand maduong' ahinya ni kingini eri ma samoro nyalo miyo kata mana chuny mane oselor ni mondo obed osiep jo Kenya kendo chako duog machiegni gi jo Kenya cha nyalo kendo dedore kendo. Koro adieri ji to biro dwaro ratichgi but wabed very reasonable gi gik ma wadhi dwaro. Daktari, nitiere joma dwaro ni mondo chulgi omenda